Yawa. Weche betek chuo be dawa chuo. Wada chuo. Inyalo rito ni ane samoro ni rito chuo ni. To kara samoro olokuo kamoro chuo. Di chuo tipa. To mbuticha poko biro. Debi sana. Na winjo no wuok odhi tich. To in kata kuduogo sadini mise iko chuo ang'wen. Mara bich mokonyo mako. To dong nyaka bonge kaka gimana en. En nindo oko man kata ka tijno. Ya, anu ba luok no uru miya stage wadwa. Konyi. Awinjo na thuma ka mos nyareta. Laera manyecha manyoga inda. Esenda. Nyaka sani ya jowadwa pok ng'ato donjo nao. Yawa, anyocha nyaka kawuono kata ka en tijno. En tich mane? Koso panera to chal nade ma inda wero kan. An matie maber. Arito uno pacho. Onge. Onge. More manade. More manade. Koki biro. Ya gara ken tijno ya. Tij nyaka sadi. Ma baby. Tich ne ber be onge oswasi. Ngime maduong an e maduong ka biro. Lewa late ban ngamoko biro. Never late than never. Sawa, anarwaki mage nyanyuka moro kanya keto kanyo. Yeah. Oyo watoto to ne mabela ona ne okilepo. Oh sawa. Irwa kola mala ruko kama ya sachi. Magoro ikoro wech mana. Ibro miyo jacket ni biyo ndalo mang'eny. Uneno ka jacket mosabi. Baby aneno bichien. Sawa. Bichien toto. Lakini missing you. Missing you. Kapeni agara na yuri chon nganga japon. Ngacho keto gikumo ko. Eneno wono paro. Wat meneno na jidakani. Kuwe makelo pesa. Okubede. Pesa luoro koko. Okubede. Sawa. Gima mora kodi. Agna nyisi. Sawa. Alirigedo, budo rigo, budo ariyo. Yeah. Donjo kanye bele gimoro. What Joseph? Dongi neno ka gino luo, yo luo ni kama kimila. To gichadi na ango to no chako mana gi kwere, ratego. To wako wana chuono baba. Ratego an ko ka enge. Kidonjo. Nyathina no ngeni ka na outside. Bodore. Uno ubedo eyes of the meat. Awinjo ko bodore ka jalwa ni. Luongo ni Joseph. Ngabi luongo ni Joseph. Mago. Kala kiwero na ni Joseph. Machalo ni monyore. Ni monyore na bakara. Ratego. To weche ng'eny kama nade. Luongo ne gi. Ichwa kama nene. Ratego. Amba bele don. Amba nyonora. To. Jacket ikelo koruko. Kata kuma ne gintie dinge. Samoro Nyasaye di gwedha. Mago maga. Gine jacket nyaka seti. Nyaka seti gine de chuo. Manda dier. Nyaka ngi. Pesa kawuono ng'eny ka. Ai. Ang'o toto? Ai. Apenj. Rakamano we matin. Ang'o timore? Apenj, idhi tich. Dongo tich. Ema koki yae. Adonga tich ya to. Koro matich. Tango. Apenj matich. Bura biano ni jogi. Matich. Mage. Mago tich. Apenj ni matich. Apenj matich. Ne we mako doga. Tango ya ema kopi. We mako doga. Apenjo. Ling. Kuru ga giji bende. Ne Ruta. Ang'o? Nani wene? Okiwenya wadocha mswe. Wene indakili. Asai. Ayu rume gwichi momeno. Please don't touch me. Mashallah. Don't touch me. You want to see the body? You can see me up on Apa It's your God, you know. Dino ngani keto fuku na. Naboket. Dino fuku na. Minjaki ang'o? Dosira mane. Minjaki aluwe kodwa wambe wasire ni wanyako. Abro nyaki katinga. Abro yuai katinga. Asai. Abro nyoni katinga.
Asa Kendo kamera ngina bro nyori katinga manaka. Apa jirani? Inge kaka. Ange. Apa ninge chal? Ngama yoga Ngada. Linga nera tego. Apa ninge chal? Tokilos ma. Ko nyima oda ya sabilos. Apa inge kaka chal? Ngita na ada ma kwa go. Ma teach bari chwo ditio. Apa. Baro teach. Ma ngora boyunga. Mara boyunga. Awanyo ni ha. Osiapa. Do bi chien. Akabi misani. We mu lagi chala bibe chigi nyoto. We mu lagi chala. Apa ni fe? Magi teach. Ngeno kalo ko we. Ma teach bari chwo. Ngaro juo wangi. Magi maga. Ma teach apa ni ma teach. Angore Bere na. Angore lela. Anyi so. Dichwo lengen ai butu ko yani. Jakuwachane ango motimore. Apa ni binya. Awinji ine mai wuoyo. Mara boyunga ne ko rabo. Ingiri ngato fanya kitu kimoro. To. Ikuru we gire. Mana ngono. Kuso ngato ni ngea kamani pesa mainga. Ngano wok di teach. Nyoro. Koro mai teach. To michwada kode ni idwa kuo ng'ambe ni. Ma to kra. Aneti. Ma to kra. Ngamo konya. Ngamo konya ni ya. Ne. Please. Parania. Pikilo na pat. Ile meketa geoda. Ema pe. Ne. Ile meketa geoda. Mai ndo kosondo ko kama koso mai. Mai ile miye. Ile miye to koso mose tigo. Anakia wangole anakia. Manda ko wadwa. Ne. Wewe tu ko mano na te uminja. Mana ngamo konyi. Ngamo konyi. Ama wadi yoke. Yoke dano. Oyo meno, oyo. Afadhali walari vitu madongo, magini opichie. Yonge leuni. Walari vitu madongo, Ukipatendo. Maana ngade mokelo la toto. Anido kichieno leo. Yo kondo mimi mzango nyake lewi. Anido kichieno leo. Mana betich. Anido kichieno toto. Pro mano teach. Anido kichieno. Mano teach. Yari yono. Mano di ba. Uka ute. Mano na mara. Mano na mara. Tukada kidao na pesa be.